thieth mar mondo yud thieth e kin mamoko. Ineno ni en laxity samuoyo mano mar piny owacho koso dibed nanang'? Ne laxity mar piny owacho nikech onge kamoro amora minyalo wuok midhi tim gimoro to piny owacho nigi jorit mage magiketo nyaka piny mogik. Nitie assistant chief, nitiere jaduong' gweng', nitiere ng'ata moluorowa manyaka ng'e ni to gweng'ni gima timore e dala Sharon ka, ma dala Sharon ni en ok yawe to en security arita. Jaduong' gweng' nigi thuolo mar donjo e dala mok yawno mondo ong'i ni to dala mok yawni, nikech kamoro amora ma ji odake ji ong'eyo kabisa ni gima kama to timore ka to ok en gima ber, ok en gima ji okia. Koro anena ni en laxity mar piny owacho to gichopo kuma ok gidwa yie makosagi. Koro idhure ne ang'o? Ne jodolo, nikech gigi timore ne jok ma wacho ni gin ang'o? Gin jodolo. Lakini ka chikegi jomoket mopange tich odonjo motimo tich mondo ne wadonj ka iyudo ng'ati ang'o e rangach, nyaka openji ni to in ng'a, idhi kanye, tidwaro ng'a. To kana wacha ni anan Jemima abire program ma ka Sharon ok nondiko ni donjuru to kendo nok wadonja. Koro miyo ka wadonjo ma ng'at mane gate ok onenowa to wadonjo ma wadonje iye ka, wala umu jodolo koso wala umu organization makae. Donge wala umu organization ne wayudo karangach ni nono to watimang'o? Wadonjo. Nitiere kabisa onge gima dhano kia. Ji odak gin jirende. Nitie dalani, nitie dalacha to onge gimikia. Ok inyal ng'e 100% but gima rach matimore ka jirandi kata ibed mana gi jirani ma jajuok to ji ong'e maber ni dalacha to dalano jojuogi, ji ok kia. Maka ng'ato amua ni en odwa timo biashara gi jajuok, ji ong'e kabisa ni ng'ane to makore gi ang'o? Gi jajuok. Koro en laxity margi, giwe dhuro ne jodolo makosa margi. To bende banyalo na paro ni nyakoro mga juang ka duoki chien bende piny owacho kana donje telo higa mar 2022 siyo na nitiere ni kanise na gihero limo